E kinde ma ikruok dhi nyime matelo ma motelo ne yiero mar directors mag board mochung' ne weche sukari e pacho ka, jotend jopur niang' e kaunti ma Migori okone jopur ni obi oyier mana jogo mosebedo ka chung' kodgi e kinde duto kod jogo mong'eyo midhiero ma jopur kale. George Juma ketowa e ler. Piem mar laro kombego mag directors e Sugar Board koro okayo machiegni ka chenro mopogore opogore koro iketo motelo ne yieroni. Lipot yango ni chenro mar ndiko jopur madhi go ombulu e yierono mar directors koro chakore e kinde machiegni. E gwengego mag South Nyanza ma oting'o counties kaka Migori, Homa Bay, Kisii, Nyamira kaachiel kod Narok en achiel kuom kidienje kata zones ma jopur dhi yiero ng'at achiel madhi chung' negi e lemono mar directors e Sugar Board. Maromo ji 5 osenyiso gombo margi e laro komno mar directors e zone no mar South Nyanza. Gin moting'o Peter Midodo, Dr. Isco Luoch kaachiel kod Andrew Obade waduto giwuok e kaunti ma Migori. E seche ma jogo molap dhogi ndong' ne kombego mar directors koro dhi nyime kod kampen margi, jotend jopur e kaunti ma Migori bende koro osewacho ne gidhi mana yiero ng'atno mong'eyo midhieche ma jopur niang' kale kendo bende nyaka obed ng'atno ero mosechung' motegno kod jopur e kinde duto. Sugar Board be wayieruru kwang'iyo, kik watho yiero ni ng'ato biro ni e yierauru yierauru, kiny wan ema wadok ywak. Wan ema wasebedo kwachung' ne jopur higni mang'eny e Soni ka. To wasebedo kwaluongo buche seche ma wan gi pek mok wane ber. Tiyudo ka jotendwa ma koro ochung'gi, e ndalo ma wan gi chandruok modwaro joma riwwa lwedo mondo wayud kaka wachopo ir sirikal mondo wayud konyruok. Tiyudo ka ok ginyal biro. Opposition koro owuok ni sirikal oyaw idwaro directors to gisieko ni gidwa ni mondo oyiergi. Akwayo japur maler ni ng'i ng'at midwa ni mondo imi kura manyalo miyi faida kodhi e board. Jakeno mar riwruokno mar jopur niang' e kaunti ma Migori Samuel Ogola wacho ni nitie lokruok mathoth ma gidwaro e sekta no mar niang' kaka jopur ka bende okono jopur ni koro oikre mar yiero jogo eko ma bende nyalo kedo negi e yono mowinjore. Nitie gik ma wadwaro mondo wayudi kaka japur, mondo wayud ohandgi kaka japur. Achiel kuomgi en pesa mane iluongo ni Sugar Development Levy. Pesa ni en pesa mane ichoko to kosechoke to oduogo chien ka to okonyo japur dongo puothene, wapuro kode, to kendo ichak ibi obiro moger nderni gi darache gi gik ma kamago. Ng'e ni ndara karach to mokwongo kata mana tinga katero niang' e kambi, niang' biro pukore kore ka mok wanyal yudo faida. Peter Midodo, ma en achiel kuom jogo mosewuok oko mar laro kom mar directors e Sugar Board, wacho ni moko kuom gigo eko ma odhi kedo negi ka oyiere en moting'o medo chudo mar niang'. Ni tiang' sani ichulowa siling 5,300 e tan, mano pok ong'ade. Kor ka weg kembegi bende oketo zones maboyo boyo ma ka ng'ato nie zone D to transport charges bedo malo kabisa. Omiyo japur niang' samoro yudo mana siling 3,000 kende e tan. Thoth ji sani muko tiang' kendo pidho kothe mamoko nikech nengo ma ichulo japur niang'. Midodo bende wacho ni sani jopur yudo lal mathoth nikech niang' mapukore e kor yo kapok ochopo e masin kendo gombo mare en ni nienge jopur koro pim chuth e puodho kendo migi risit. Koro mondo tiang' osombi makeli e kambi, samoko pukore e yo, moko be tingni go kethore, koro jopiny gi nyithi sikul muodo tiang japur kapok opim. An achiel kuom gik madhi address en ni nyaka tiang' midhi regi onego pim gi e puoth japur, iweye gi receipt mar tonnage kata kilo ma tiang'gi oseywayo gi e puodho. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jaod bura ma Mumias East Peter Salasya nochwal e doho ma Milimani kawuono bang' ka nomake kendo ogeng'ne tesend obila kuom ndalo 3. Salasya ncha nomake